Erokamano. Mokwongo kwa wacho ni hikruok mar kao serikal e duond chama mar siasa otegno ni en mane en ni jo mwandu mokare adek obole milion moko mondo siasa odhi mbele kose en tegno ni en gi ratiro gi paro maber mar nyalo kelo lokruok e Kenya ka. Yes. Aneno ka Kennedy ni en kendo wach ne mar tegno ni oranga mane oyaye mar budho mar siasa mar jok mane gi mwandu nikech paro mar siasa nitie lweny mar jo mwandu gi jok maonge mwandu. Ker mar Kenya ne wacho ni hustler versus dynasty mano wacho, lakini sani wan wang'eyo no bendo riwore mana gi jo mwandu go hinyo jomoko motimre nade maonge go. Kirango wach miluongo ni multi-party democracy moko manyalo wacho ni gimoro amora mwaseyude Kenya ka kato bed appeal of section 2A